na kwayo ne mondo ketwa piny mondo kwe obedie mondo watin Jo-Siaya. Okay. Akwayo director mara Philip mondo ng'iyane simu ntiere aneno ka Honorable Elisha Odhiambo men ja od bura magem temo gonwa simu kanyo wada winjane no paro nang'o to wachni mogik koro kiwuoyo wada gocho ne sani apani Hilary Philip da gocho ne mondo winjane kako wacho in gi namba ne simbi kanyo mondo winjane no wacho nang'o to wachni mogik en nang'o koro sani ka koro watieko nikech sado dhi ka gima mayo wawang'o. Wachna mogik ne Jo-Siaya an Oduol Denge an musumba maru kendo singonu ni kakane wawacho ni wadhi tiyonu an pod an gi geno ni James Orengo buru salimu amri buru yiego bade piny kaluwore kod kes mano seneto ng'ado nikech Orengo be jasheria kaka en jasheria ang'eno biro go bade piny ang'eno biro luonga ang'eno wabiro bet piny mondo wata Siaya iyo makare to akwayo onagi ma Siaya ni kineno MCA mari ka mora mora to kwaye ni tij MCAs en tij oversight ng'iyo kunwa tiyo ni jopiny maber marom nade oginyal bedo ni gin kochopo chieng' ngeso to gikowo gavana iliete ma gavana dhiye to giyanyo William Oduol Denge deputy governor nikech awacho wach mar mibadhi akwayogi ni mondo gikel kwe Siaya to joma noyierogi MCAs mari mar gweng'i gin e jok maketho Siaya kineno gi kamoro koponi inyalo wuoyo kodgi to wuor kodgi ni mondo giduok temperature mar siasa ma Siaya piny matin mondo watin jopiny wadong' gi higni 4 higa achiel waselalo koro mana ikwayona kaka William Oduol Denge erouru kamano ahinya jaduong' Dr. William Oduol ben